is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. Kopogore gi mago en riwruog lakteche pachoka KMPDU koro dwaro mondo kar tengo jotuo mani kod Ebola okete piny masani Ebola medo landore mar DRC Congo to ok Kenya mapok tuo no chope ka giloso kod jofwambo kotelnegi kod jagoro margi maduong' dwaro mondo oyang ne jo Kenya ikruok mantiere pachoka poni tuo no nyalo mondo Ebola ma piny Amerika pod medo yudo kwet kowuok kuom riwruoge mopogore kaachiel kod jo Kenya. E piny Congo, tuo mar Ebola medo landore gi thuolo ni kwan joma ni kod Ebola okalo ji 1,000 kama ji 200 osewito ngimagi. Luoro koro nitiere ni kata obedo ni sirikand Kenya iko kar tengo jotuo Ebola mawuok Amerika, onge ikruok malong'o ma sirikal keto ne joge poni tuo no nyalo muoche pachoka. Do we have any preparations that the government has put in place for the public, apart from the public relations or the PRs that they're doing? We are saying this because preparations means that in case we have any cross-border infections in Busia or in whatever regions, are there infrastructure, ICU that have been put in place for the Kenyans? Are there healthcare workers that have been trained for the same? Kamano bende lakteche go ywak ni Kenya onge kod lony motegno e kedo kod tuo Ebola, kaka kwan ute thieth kod jochiw thieth e pachoka ok nyal romo rakore kod Ebola poni ochopo ka. We have seen that the spread, the disease has now been spreading on a very high rate in Congo, particularly because of the war that is ongoing in that particular country. And as such, we asked our government and also the regional governments that there should be more force, more resources and more experts that are sent to Congo to help the containment. Kalore kod kweth mapingo sirikal ndeke motingo jotuo mag Ebola osechako mole pachoka gino mag kwedo ka gidwaro ni sirikal oket ngima jo Kenya e ong'ala manyime. William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa aboard Ethiopia Airlines in the last 48 hours Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo tusimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center ku-establish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya kwa sababu amepatiwa pesa anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu tupambane na hali yetu. Kata kamano migawo ma thieth to medo dok ne chenro mar sirikal keto kar tengo jotuo Ebola mawuok Amerika ko jiwo ni chenro duto ni kare kendo tuo Ebola nyaka sani pok odonje pachoka. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. We don't have to have any fears as at now. We only need to be very careful on whatever that we are doing and prepared. Therefore, let us not spread rumors, let us not spread information that is going to cause panic. Mokuom rowere koro chano bago ng'anyo chieng' wuok tich juma mabiro mar kwedo kar tengo jotuo no miketo e kar jolweny mag kor lwasi manitiere kaunti ma Laikipia. Ikruok ne romo mar jokanyo mar duond bura mar ODM mochano odiochieng' makinye kar romo mar Krembe Grounds Kisumu ochopo e giko. Romo kamano geto riwo jokanyo mar duond bura no motel ne twak mar manyo siep mar ODM biro tiyogo motelo ne yiero ma higa mar 2027. Jafo mar Ibrahim Joab ni kod lero